Ngo jopiny duto te tarik 8 men Jumapil ni Okela primary, Uyoma, Siaya, Dalau. Ibro pidho jopiny gi te. Ji jabiro mang'eny nikech ng'eni jolute winji seche miwacho tiwacho ni oyaw ne ji te. Wanyisi kantie erokamano madwa goyo gi chunya te en erokamano ma japiny. Jo Uyoma agonu erokamano maduong' kabisa. Jo Uyoma ogolo rwedhi 35 jo Uyoma kata mara achiel pok aketo. Rwedhi 35. Rwedhi adi? Mano rwedhi lilo mwadhi chamo. Pok akwano rombe, pok akwano diek. Mano jo Uyoma mo mugolo kendgi ma ok akwayogi. In fact ineno wachni wachni maber. An gimoro ni jitimo gigini ne onge ga chunya ahinya, kendo ne en gima natemo mondo kik wabedgo. Nyasaye osekonya, asetelo ne Union mar dakteche higni 8 katelo ne Union mar dakteche. Atelo ne dakteche e piny mangima. E piny mangima ok Kenya ka kende. Be onge ng'ama nong'eya ga ndalono kata natelo. Ofisa ne ni mana Amsterdam, Netherlands, nadhi ga dweche 3. Kendo achaka biro abet Nairobi ka watiyo magero osiptende mang'eny kabisa. To wach moro ni koro watim kama ne onge ga chunya kabisa. Koro kane jatendwa manosenindo Raila Amolo Odinga owinjre gi president motero nyinga, mabende nyinga adier gi Nyasaye, agoyo Nyasaye erokamano kendo agone erokamano kabisa. Kata kama nitie Nyasaye okwe chunye kendo onind maber. Nyinga ema nokuongo, ma ene manotero nyinga, ma kendo jatendwa makoro biro ene manokwaye ni mondo bi. An ok nadhi kata ni koro akwayo jatend piny ma en president ni koro biye nyasi na. Jatelo manosenindo Raila Amolo Odinga ema nokwaye ni mondo biye nyasi na. Koro ing'eni gigi Nyasaye mayaw. An koro nadhi anyis Raila nang'o ni mondo dhi okwana president. To koro jopinywa ema noketo mowacho ni gini nyaka watim, ma bende atemo geng'o ndi mowacho na pana kopo ni chieme mionge go to wan gi chiemo. Koro ubi jo Uyoma orwakou, ma en gir jopiny ma ok en kata gira. An wuok e lweta chon kabisa. Kamera mari yero koro luongo